koso nitiere yore moko ma itemo losi mondo okel ngirruok mar tich ne jopuonja e pacho ka. Millicent Adhiambo, amosi ni misawa kendo wadani mondo mi imiwa ler ni to romo ma kawuono ikruok ne mondo mi obed Kisumu ndalo adekgi en ochung' ne ang'o hie diponi itimo ma mondo mi jiw dwaro mar jopuonj koso nitiere gik moko ma romo ni ndidhi hiko ewi sekta mar somo e pacho ka. Par ni romo ni timore kinde ma weche mag CBC en achiel kuom gigo ma oganda go e mbaka gie sani. Weche mag ndiko jopuonj bende ni ka. Ang'o hie ma riwruok mar NAT dwani mondo mi owuoye romo ma gichako Kisumu? Ero kamana ahinya George Bati, achiel kachiel kwawuok e kanisa mar Sitam kuma bende romo ma kamaendi dhi e nyime kendo chakore ayanga. Romo ma bende dhi bedo chakre kawuono kiny to rumo rucha ka otele kod jagoro maduong' mar NAT Mano Collins Oyu. Ka bende kwanyalo go kodgi mbaka gi e thuolo ni endi nikech wadhi bedo kodgi e seche ma mbele kanyo mar mondo mi gitwagi jofwambo e weche ma bende gin godo kaendi ne ginyalo liekonwa ni weche ma bende okelogi mondo mi ginyal bedo kod romo ma kamaendi en bedo kod ngima kare ne jopuonj alam makende ma bende sani dhi nyime e kanisa kanyo ma bende bang'e ma ka gitieko to gibiro twak kodwa kaendi gidwa ni gibed kod alam mar jopuonj mar kelo kwe kind jopuonj moko ma bende ging'iyo gen midhiero manitiere e sekta mar somo. Midhierni mopogore opogore ma bende sani wan kod gino ma bende idendo gi dho ngere ni transition ma bende idwa gol jo grade 6 ka bende dhi e junior secondary. Maga achiel kuom gigo ma bende okelo gi ka mondo gitwage ging'ini to kochopo higa manyien wach mar transition ni odhi bedo nade, bedo odhi kare kaka owinjore. Gigo ma bende opogore gi mago bende gilemo ka gigo erokamano ne riwruok mar NAPT chopo higni 62 ka bende gikwayo Nyasaye mondo omed miyogi ngima makare. Gineni to sikund primar gin gigo mage mawinjo bed ni timonegi mondo mi ber kata somo obede lony makare. Gisani ma bende waneno ka bende idwar lok weche somo owuok kaka nwatime chon mong'ere kaka 844 kikete e wach CBC ma bende ong'ere kaka competency based curriculum mondo mi nyithindo ochak ng'eyo are tin gini to ginang'o gini were mane ma en go to nyalo somo yo mane gimane monya somo manyalo konye ngimane ma ok oluwore tir gi somo are primary mbalariany. Magi moko kuom gigo ma bende wadwa ni wang'e kendo jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu kang'o biro twak kodwa kaendi to med notonwa matut ni to romo ni ma adieri en ber mane modhi kelo bang' ka osetieke tok ndalo adek kotenore gi mago ma bende osewuok kendo osenyiedhore mathoth e sekta ni mar somo ahinya to ewi CBC ma bende sani okwako nyithindo, jonyuol to kod jopuonj. Ka okamano gie thuolo ni Bati kaka inyalo winjo ng'eya kanyo en alam ma bende gie thuolo ni ochiegni rumo to bang'e no endi ang' nwa kelnugi achiel kachiel ka watwak kodgi sama gibiro nyisowa gigo ma bende gin go ka agenda magi gi mago mathoth ma bende giko ma gidatwak ka gipuonjore kanyakla kaka ginyalo bero sekta mar somo ahinya to e skund primar. George Bati kionge penjo moro amora e thuolo ni ang' na we idhi nyime ka bende mondo wan be waikre mar kelo nugi achiel kachiel sama gichako twak ka watudogi ne Ramogi mondo onyal kwanyo